Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi Siaya ni jotelo e kaunti no ma Siaya okwamondo ketenge ywaruok mag siasa kendo chiwo thuolo ne weche mag dongruok. Jalup Archbishop ma kanisa mar Romo war Israel New Siaya Assembly Sylvester Tinga wacho ni ywaruok mag siasa ywayo Siaya chien e weche mag dongruok kokwayo jotelo mondo oriwre ka gitiyo mar gero kaunti no. Opuoyo piny owacho kaunti no kuom siro jopur e kinde mokadho. Mano bero keyo kane osire kod Pastor Tambo Omolo mano kwayo piny owacho e kaunti no mondo eyang chiende mamoko manyalo konyo jogo ma lwetgi ni nono. Gikwayo oganda e kaunti ma Siaya kod jopiny mondo mi one ni girwako dongruoge mag piny owacho mamalo kod chenro mag mabiro kelo ber ne oganda. Akwa jotelo mane wayiero Siaya County. Jopiny no oko mondo mi oyieru mondo mi ukelnwa gimiluongo ni dongruok. Utinwa wane change. Ok gorruok, ok dondi. Wadwaro ni uchungi mara ubed gi marachiel kaka ne uringo kane wayieru mondo mi wayud gimiluongo ni dongruok. Neri ni sani kata kwaringo to neri ni richo. Dongruok sani uchungi e Siaya nikech ango? Nikech yuoro ka kod kacha. Mago ok gik mane wa expect mondo mi wayieru. Ne wayieru mondo mi utinwa mini nyithindo yud basari, nyithindo ma orphans gichando kaka gitim onge. To mago sani okwane. Wadwaro services mondo mi ochop ni japiny. Ji oyud pi, ji oyud nderni, mage gik manyalo konyowa. Tawuoyo kuom jotendwa madongo en Daktari William Samoei Ruto kaachiel kod Raila Amolo Odinga. Gima damedo wacho negi ni gikelo kwe e kindgi mondo mi kenjwa obed kod kwe. Mondo wan jolemo ka walemo to walemo ka wan gi kwe. Nikech ka gigo lweny gore malo to kata kaunti kama wantie kani ok wanyal bedo maber. Nikech malo kucha en lwenje. To lweny ma wuok malo kucha affect nyaka kaunti kama wantie ni. Ya koro mogiro